Piny wantiere gi Liz Otieno ma en jaloko marwa, nyinga Lydia Okeyo. Ywaruok mar chik koro mienjo ewi paro mar chik madwaro loko katiba kendo chuogo agulu mar dongruok mar NGCDF mano mar aguch sir ma itayo gi senators kod ma itayo kod women rep kata ngaf. Mae bang' okil Kamaloka Paul Mwangi chwalo ng'ur e doho mamalo ka oywak ni od bura onge kod ratiro mar chik e puodho paro ma kamano kendo loke chik. Okil Mwangi wacho ni timo lokruok ne katiba mar chugo agulugo en gino ma owinjore tim gi jokenya giwegi ka okalo e ombulu mar paro kata referendum. Ewi mano odwaro ni doho mamalo okaw okang' mar tamo jood bura kik dhi nyime gi puodho chik ma kamano. Kamachielo ni migawo mar thieth owito oko chenro mar gonyo jotuo thuolo ka itiyo gi ote machuok ma otisi ni OTM e okumba mar thieth mar SHA. Ma oyangi kod jatend migawo mar thieth Aden Duale ma